Gweng mamisambi mantie Nyamira ntiere kod kuyo bang' nyara gi majahigni 16 kawo ngimane oko. Zaida Mondi Lawi ma en japuonjre skul sekondar ma Mogongo Girls e klas 11 kata form 3 yango ni nyocha olal chieng' Ngeso to bang'e oduogo yud ringre Odhiambo manyoro ka olire yien. Min mare Pamela Odhiambo nyiso lit kaluwore gi tho mar japuonjre no e kinde ma nonro dhi nyime mar yanga diere wi gima dine miyo kawo ngimane. Ringre ne otere kar kano ringre manie osiptal ma Nyamira Referral. Ogike gotieno okobiro ka piny orunyoro Jumapil atiyo tijega manyalo timo to awuok adhi chiwo. Ogik sa 10 tigona simu ni oyudore to yudore ka en ewi tol yiend avocado. To ne obuoga nikech akia gimonege. Adwa nagonye kotho to tho gi kwe. Ka ng'ate motimone kamano ok dawuoye. Jamano chopo kanyo noyudo kondiko otas moro matin. Kondiko ni ung'uonna oriti uru un te. Ahinya ahinya ne baba kod nyathi Nyamera gi Amina. Nitie gimondiki e muma ni richo ma ng'ato otimo ne en owuon. To nitie. Ka dipo ni sa chichege moromo ka Nyasaye nondikone, aonge wach. Kadhi kamothoe nabedo ibuo. Gik Nyamera ni nwawuoyo go kata chieng' cha adek adhi ni sikul mwatiko ka sikul nwariyo gi sikul. Koro kada mjo thona buo. Koro gima dikel thone ok ang'eyo.